Machigni e chenro mar nonro mar Oboke okinyi masani en chenro mabiro ni sama chalo kamaendi kaka pile. Oboke ma antiego ka gin mano ma The Star, oboke ma The Daily Nation kod oboke ma The Standard. Mondo chako oboke ma The Standard kawuono mondo wang'eni to en ang'o giri manie ei oboke gi achiel kachiel. E malo kanyo endo thor mar wach mantiere en ni Sagana talks turning point for Raila Ruto. En ni sani endi twak madhi nyime ei Sagana bro bedo ni koro mane lokruok madhi bet ne Raila kod Ruto. If President reveals what caused fallout with his deputy, he would swing a large part of Mount Kenya to shift alliances, especially if he signals revival of his party. Tomorrow's meeting is critical, coming days just before Jubilee and ODM delegates conference expected to endorse Raila for State House. Mane wach mantiere kanyo endo. Amos Munyara Ruto defied his boss on premature campaigns, and he will pay dearly for this after Uhuru visit. Koro sani India Mosque Munya maimoto na jogo koma ng'enye od bura wacho ni nikeche ne Ruto otamre winjo wach mar Uhuru Kenyatta e weche mag campaigns mago eko mohiu. Sani ndi koro chuni koro nyako winji matek mano endo e lwedo mar migosi Uhuru Kenyatta. Kawadhi nyime kaendi en ni to oboke mar ang'wen wach manye pek ahinya nyoro e mbui nye en wach nendo ma jo Kenya nye yuago ahinya wechego eko mag nengo mani malo mar chiemo. Fed up Kenyans kick up a storm over high food prices, living costs. Adier mantiere kende en ni ngima ochopo kama ji mang'eny ok nyal yudo kata gima gichamo. Emeno ka wang'ani kata siasa masani endi oonge gimbi, ji ool, jok dwa kata kao kura, jok dwa kata timo gimoro amora nikech ji kata kaka ji chiem onge, kaka ng'ato wuoth onge, kaka ng'ato chul school fees ne nyathine onge, kaka ng'ato chul kata mana ot modakie onge. Magi te gin gik matek ahinya miyo ji koro be ok dew wechego eko mag siasa. Ji dwa mondo miyo wach mar gigi nengo mar ngima mantiere malo. They took to Twitter and other social media platforms to vent on government inaction to address twin problems. Situation has been aggravated by bad weather, high taxes, and negative effects of COVID-19, with the prices rising 8.9% in January. Sani ng'eni koro mogo mondo inyiew mogo mana achiel kene mfuko achiel en 126. 126 nyiew mogo. Mago onego ni gin moke ariyo. Kani gi family mar ji kata wach ni ji ang'wen. Nyiso ni pile bro ga jwet kinyiew mogo pile. Sama nyiew mogo kamano endo yuto mari ok chal gi gima iyudo no endo. Omiyo en gima tek ahinya. Sani endi kata mana nyanya. Kidhi nyiew nyanya ni nyanya adek siling 20. Nyanya adek nyanya mana nyanya ni nyanya ki adek ki siling 20. Aken siling 10 aken nango. To ji ywak ahinya. Handshake to blame for painful country's debt burden, leaders say. Sasa makoro bende chal gima bendo ni koro sani ni koro handshake momiyo sani koro piny Kenya nitie gi gope malich machal kamae. Mano kata ng'ama wacho kamano ng'eni mano to ken gin adier. Ok adwog ne handshake. Tawacho mania gini nochakre chon e wago mana ka Uhuru Kenyatta kod Ruto joloso sirkal mokwongo 2013 ema weche mag gope chako bedie mang'eny, ok seche mag handshake. Omiyo ber mondo miyo wach ne jo Kenya bende adier. Kalonzo okwer ni mondo miyo donje coalition moro amora kata riwruok moro amora ber mondo miyo ket weche piny maber kendo maler. Mano e wach ma owacho kanyo endo. ODM dismiss members opposed to NDC, cites malice and illegality. Wanjigi dwaro mondo mi doho ochung NDC mar ODM madhi timre manendo jumani. Gima mi Wanjigi wacho kamano endo odwa ni mondo mi bende owene thuolo mondo dhi ochung gi Raila kaka ng'ano endo bende dwaro kom endo mar bedo ni en presidential candidate. Chalini koro idwa tame. Koro odhi e doho. ODM be nyawacho ni ok chun ni kapo ni jakanyo manyaka chieng' kata life member. Ni eka koro inyalo wacho ni in ng'ano endo manyaka bede e NDC. Chani Wanjigi kata NDC ni endo ok obi dhiye. Ka wadhi nyime en Livondo nyoda dhoge kod mago eko bila mago kwach kich. Sama bende koro ne idwa mondo mi oket lere wach ni endo makoro nchana wacho e wechego eko mag kalapapla manoting'o Uhuru. Roberts UDM to back Raila for top seat. United Democratic Movement
Leader Ali Roba has announced that the party will enter into a pact with Jubilee to back ODM leader Raila Odinga's presidential bid. Mane wachimanti Jubilee ODM I joint campaigns as Nyong'o is endorsed. Mane wachimanti sanindi koro Jubilee ODM brought timo manoma ene campaign machal. Akene campaign dhi chal nadi. Watu inje kabisa mondo ngento all the bit nango. Wachimalicha hinya sanindi eweche mag siasa ogajo ji o bendo be en gima be ka oji maji oluoro ji keto ji diere ji kani ji otimre nango. Ka adhi nyime pa josomo gi jondiko ni kaendi ai koro Oboke ni en oboke malang' moting'o weche mag counties. Yalongo ento koro county mari wachango e Oboke ni ka ng'iewe ana ito Oboke ni mar 35 weche mane kanyo koro gim na mago iko mago ala Champions League oduogo kendo. Champions League sani koro ni kaendi aneno ka weche mantiere kaendi mane koro sani Chelsea bro rakre kod team nendo mar Lille ma France kawuono tai bende Villarreal bro rakre kod Juventus, Atletico Madrid bro rakre kod Manchester United. Mano koro odiochieng' nendo makiny mago te gin gik mantiere kanyo endo. Ipenjo ni bende koro Lukaku bende obro loyo, mano e wach mantiere Champions League, mano e wach mantiere kanyo endo. Aneno ka indika koro kidwa ng'eyo Champions League, tim mosekawo Champions League mang'eny ahinya en Real Madrid osekawe ndalo 13, Milan osekawe ndalo 7, Liverpool osekawe ndalo 6, Bayern ndalo 6, Barcelona ndalo 5. Koro apani ji nyaka ng'e kuma ji nitiere, mane wach mantiere. Nyaka ng'e ni to ji ni kanye temo loso kod jogo kuma gin jo Manchester United moseyude mari dek kende. To dek gi ki oseyude higni madhi 60, ok ne gini manyocha ma onyalo paro. Gini nyathinde moko nonyuola ka Manchester noyudo gine sani koro gin joma dongo. Ang'en jo Manchester bro baya gi kidi. Wach maduong' mantiere kae, Manchester City stumble raises hopes of another epic EPL battle. Mae wach mantiere kae ni koro bet ni koro City nyoro nyochwade kod tim endo Tottenham Hotspur. Omiyo koro nitiere mano endo ma en geno ni nyalo bedo koda kamano yoro mapek ahinya kinde gi Liverpool. Nyaka sani endi Mohamed Salah nitie kod bape 17, Diogo Jota nitie kod bape 12. Magi te gin jotugo mag Liverpool, gin makoro gitelo e English Premier League most goals scored e higa ma 2021-2022. Parni Salah nye onge e January te kogo Cup of Nations, pod en ma entiere malo, en gima ber ahinya. The Daily Nation, the indecisive kingmaker, Kalonzo en ng'ama ok nyal ng'ado bura dichiel, to ni en ma nyaka koro kel loch. The indecisive kingmaker. Being indecisive is so bad, eh? Mane gima yatema wachire kae ni koro Kalonzo no omako tike kama endi, makoro maka kama makoro gima timbre Kalonzo pod paro ni to odhi kose kik odhi. All eyes on him. He has courted, negotiated, consulted for months on end, leading his political suitors down a nerve-ending game of cat and mouse and generally playing hard to get. But for how long can Stephen Kalonzo Musyoka, who is estimated to worth 2.1 million votes this year, keep raising the stakes? For how long? Mage wach mantiere kanyo endo. Wach Kalonzo ne mantiere kae ndi to Oboke ni mara 4 kod to Oboke ni mara 5. Aneno kendi ka register of political parties ochiwo mano thuolo nyaka dwe mara 4 tarik 22 inyalo time NDCs. Matini koro buche no ko itimo sani mang'eny gi NDCs mitimo koro migi thuolo nyaka April ginyalo bedo gi thuolo nendo ma timoge onge haraka, mane ler manitiere. Ka wadhi nyime, permanent children should let parents age peacefully, a judge says. Nti bura moro kanyo nyalo somo kada na donje mang'eny nyalo somo dingin to nyithindo jomoko gin nyithindo forever. En kata duong' ma ko tike o jambo en gi dhak fore en nyathi min gi baba gi. Ok ginyal bedo ni giwere gi jonyuol gi. Pacho somo gi jondiko aneno kaendi inyalo ng'iyo gima opangi kane nation kawuono ndika ahinya gin mana weche go mag counties magi kikoro nitiere kaendi. Be inyalo ng'iyo oboke malang' mar county news obende entiere kanyo janeno ma Lolwe TV. Magi gin agaja nitie kama baro wich agaja go mag kwano nitie sulwe kanyo mang'eny ahinya to nitie kor mag chenro mag wang' jowi ibende aneno ka gintiere kanyo. E seche ma mago timre en weche go mag Champions League gin kanyo sewache okabinwe kendo kanyo mane gima nitiere Oboke ni malich ahinya. Gidongo kawuono to weche ok ng'eny eigi
na lendo. Uhuru plan to drive Ruto out of Central. Sani koro chenro Uhuru ntiyo godo mar golo Ruto oko kata riembo Ruto oko, riembe quote in quote, riembe oko ma Central. Mano e wach mantiere. Jubilee grassroots meetings, Christian Green Army activated as Uhuru heads to Sagana. Mano e wach makoro nitie sani ndi Uhuru koro dhi Sagana, wach malich ahinya. Kenyans grown under high cost of living. Yani jo Kenya koro tur gi ngima mani malo kaka gitimre onge. Mogo kende oseingo gi, mkati manyichi mkati ma 400 grams masa maro kibako ni mibiyo. Tuinjo ka muya fuongre iye wuok te. Mkati 400 grams siling 55. Sani kinyo mkati ariyo kini gi family itiyo gi 100. Idhi nyiewo mogo itiyo gi 124. I mean, pokinyewo kata chak en 53 shillings. Chak just 500 milliliters. I mean, okoyot. Momite dogodo 3 liters, sani kuro se uoke. Sling 800, gipra biro nyaka 100. Godo kete ni wanyiyo mo, 1,000. Mo mar tedo, honestly speaking. Sukari, mana mabende ge Kenya ka, mabende, mana gir Kenya ka, wanyiyo kila ariyo at 270, ori sling 300. Sukari nusani, and 70 bob. I think ni something is wrong. Wachinya kabeda address, wanyalo kata keto siasa kando mondo miwange ka jo Kenya tang ben nyalo yudo kata chiemo. Ngamudenyo, gima nyalo dhi nyise kata siasa onge. Koro hapa ni politicians, bero mondo mikoro wangia ni into the government especially. Wangia ni cost of living. Nikech ka jok nyali chiemo, mana is a very dangerous nation. Wach man ka ende na wach mar Uhuru no endo, brongyo chenro magini ko ka Jubilee mondo gitim sani endi en gido mondo mi gere brand. Sani gibobedo gi slogan milongo ni mbele pamoja. Mane ka Jubilee dwa kete. Mar ariyo, gero timo gimiluongo ni parliamentary group meeting with Uhuru, jogo magin jokanyo mag od bura mag Jubilee bro kod Uhuru Kenyatta. Rolls out aggressive grassroots activation meetings. Uhuru koro bro bedo kako romo kod jo party go endo kagi kacha. Ai gido mondo mi tim lokruok mano endo secretariat margi, ai giyawo apise mang'eny ahinya mago eko mag party no. Wachmachelo manyen manika indi handshake helped address many problems, says Raila. They include high cost of living and raising public debt, among others. Paroni kanyo endo to kanyo Raila ko watch what is factual. Cost of living already nitiri malo, ma wang'eyo kaka nitire, ma ji ywak. Koro handshake no ko address mano maber. Public debt, sani nyono 1 trillion, I don't know how these things are. When be nyiso jo Kenya dir mano endo mantiere e weche mag public affairs. Ke jo Kenya hinyore. Sani koro jo Kenya koro dhi economy milungo ni economy ya kadogo. Sani koro dhano dhi to iketo temna chapat ariyo gi soup. Ilungo ni chafua. Koro kise chafua chapat ariyo gi soup, idhi nendo e hotel. Chapat no botede ma kiting'ani to orieny makaponi wuok e lweti to fuyo dhi kotazo nikech en chapat moro maonge. Koro en ngima matek ma nyaka bed ni waloso ngima mar oganda. Man is the core responsibility of any government. Ka wadhi nyime, here comes the Azimio Behemoth. Maya wachmantika yani kura maendi ngamandiko kwa ilungo ni Michael Waikenda. Azimio la Umoja is a rebirth of NARC. This time, though, it is not about replacing the current government but securing continuity of Kenyatta's unity and development agenda. Mane wachmanitire kanyo ma koro nyalo somo epaje somo kod jondiko. Eno kaendi comedian Eric Omondi created mixed reactions from his fans when he said that he has no wife and a kid. Eric Omondi njowacho ni ena onge dhako onge nyathi mano okenadier. In an interview with the Wasafi Media, he said, I tried to get a wife from my show, wife material, but I failed. I am turning 40 years old. Sina mtu, sina mtoto, sina bibi. He has now clarified that he did not deny fathering a child with Jackie Maribe, and that his remarks were taken out of context. Okay, anyway. I was talking about my life, turning 40. I have no house, kids to go home to. I want kids who will welcome me home when I get home. I need 2 kids this year, 2 girls in bracket. So pray for me, he told Mwingai Eve. Eve Mwingai Mwingai bene winjo weche matek ndi. Ka wadhi nyime
kaendi en ni koro oboke kara magi oboke makoro miyo oboke gidongo. Maendi en my government. Nyalo ng'iyo weche mantiere kaendi te mago gin tenders mag government. Oting'o ga weche mang'eny. Nyalo ng'iyo gik mang'eny ahinya to gi reports mopogore opogore mag migepe gin kaendi te. You can find all of this ka achiel kachiel. Let Mudavadi be Kenya Kwanza flag bearer, Haniri tells DP Ruto. Mane wach mantiere. Koro Joja ni wacho ni kapono ni Ruto en serious. We mondo koro Mudavadi obed ni koro en flag bearer mar Kenya Kwanza. Gor dhi tugo kod Bamburi mano endo e gwenge mag Mbaraki mano weekend ni endi e tuke masani kod Filemon ma en captain wacho ni gidwa mondo mi gichak giduogo gikaw mano endo ma en osimbo margi. Kawuono en Champions League en Tuesday. Tugo maduong' mwang'iyo kanyo endo en kaka Chelsea dwa timo kech team mar England machielo ma en Liverpool nyo osetieko first leg mare kod Inter Milan. Odang'en to koro Chelsea bro timo nang'o. Mago e weche ma wantiere go kanyo endo. Janeno ma Lolwe TV magi gin weche go mag nonro mar Oboke. We mondo mi wawegi kanyo kiny bende en odiochieng' machielo warom e weche manyien kawuono kod moko bende ma ang' no chopni e seche mowinjore.